Jo Kenya makwan gi oheo milion 3.5 ni kama rach ka nyithindo makwan gi romo 960 odak gi nong'no kaluore koda oro masani liyo e thoth gwenge ma pacho ka. Kaluore koda duol mar NDMA, Kaontis 22 kuom 23 motuo gima koth noke motisi ni asal Kaontis ni kama rach ka Kaontis 9 kuomgi ni kama rach ahinya ka 13 bende koro dwaro resruok mapiyo. Piny owacho koro dhi nyime gi ruyo chenro mag reso oganda ma kech ohingo kod nyithindo mani kod nong'no. 9 counties including Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui and Kajiado are currently in alarm drought phase. 13 other counties are in alert drought phase. Unfortunately, high rates of children at risk of malnutrition have been noted in Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo and Isiolo counties. The interventions that we have include food relief, we have water tracking, we have nutrition, treatment for nutrition, provision of livestock feeds, and also even cash transfers.